Kwa dhimbele nyakora mgajwang Jakom maduon bura mar UDA Johnson Muthama osondogai marazimio la umoja wan Kenya Lansha la Mulodinga mondo were gitelo mar Kenya Kwanza wacho ni kod chenro moromo mano mar reso piny Kenya. Muthama korai la mondo chiw luor ne jatend piny Kenya William Ruto wacho ni temo kar monyalo e golo piny Kenya e gope mano kaw gi sirikal mokalo. Korka kor jasiasa Wilson Sosio wacho ni sirikand Kenya Kwanza oikore ni kelo lokruok maduong' e sekta masomo ni maren kod jolony motelo ne rango chenro mar somo mar CBC kotene kod jakom gi Rafael Munavu. Negilose kinde nyasi mar iko min Rafael Munavu ma en jakom aput marango chenro somo no mar CBC. My name is Colin Sodote. Mimi nimesoma kwa cassette asubuhi saa 12:30 and I saw my brother I supported for 10 good years. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga saying he's going to call for mass action. Mimi nakwambia tuliza mboli bwana. Chuma chako kimotoni. Bado inachomeka. Tulia, tumekushinda. Na sasa imefika kiwango chako cha kuacha siasa na kuanza kwenda nyumbani. Tuombe Mungu aliyepewa uongozi na Mungu aongoze kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini sio mapenzi ya Mungu.